hizi nyakarwa korito dakika to kola nene maber. Mama gima imone go bendi na dokete mo. Dongera sana kenda neno koma smart. To. Yes. Asetieko. Kore ma adwaro ni mondo inyisa gima ne wacho. Mama ni. Neno ni nikech weekend bor. Kauno be onge gima tima gombo ni mondo idhi shopping. Idhi town team shopping Martin. Onego dhi warawa mos mama gene. Dakika moko matin koka waduogi. Mama uti ero. Mama sboy. Awadi ade. Emi sasa mi paro mama u. To jide. Manana ne sani weekend bor. Ai mano besa. Koro apa nitie gimoro matin ka. Ing'e gimoro amora kaka dwarore. Gimoro amora ma iparno ne walim gi godo. Mondo ikaw. Maka woni miya nyaka ka. To nitie limit koso? Apa ni gimoro ni ayie kanyo kaka. Mora mapani mama unya dwaro. Aparo ni okrach. Sawa. Aparo ni kad no krach. Haya. Kama nariti. Itebi kasri kike budha inya. There's no problem. Mano ok mana dakika matin kama taseduogo. Kamano. Haya. Kaito adwaro ga ni mondo ikonya gi 1000 be. Akago mar wiya nikech onego adog suko next week. Dong te change moro ma dong bana ni. Mar pes chiemo cha. Pes chiemo dong gimoro no dong e wiye kanyo. No dong 800. Okay. Koro 200 na de wiye. No problem. Koro nyalo meto pamba. Just top up. Mondo ilosa. Lakini ito birita kama. Thank you. Okado ni jogi mayai. Ite nilochwo mang'eny. I ariti, I'll be waiting. Sawa. Aseduogo. Koro? Yes. Ginene asekaw mar wich, akaw to koro awe salon chuth, moro next week adhi tisoka. Okay. Koro kad giseoro ni message mo pesa ma tiyo. Giseoro na iti ngade lakini. Ok ang'ade dongi wacho na nyanya gik ma mama unya dwaro. Kamano. Koro mane makaw ka. Asegocho ni sipe na moko town ka. Yo madhi koru cha. Graduations moko notimore. E town kama ng'eny koro jam lich. Kora temo ng'eyo kwanyalo tiyo gi route ma Kisii owuok gi Rangwe. Apa ni wanyalo chopo go piyo mondo sa pare wang'e. Oyudo kwa wuok dala waduogo. Yo madhi korwa. Kwani nwa dhi ga korwa koso nwa dhi neno mama u. Gombo dhi mondo wadwar ne mama u. Mara. Wadho wach kod gima tino sabudho kapok wadwa neno gi. Mama wa. Dala wa. Yes. Ema ne wadhi to kinyisa. Iwuonda ni wadhi neno mama u. Apa kini wadhi neno mama. Okini mano kipenja ni mama mane wadhi neno. Donga penji ni mama u. Gigi. Donge gik ma gik matisgi. Idwaro na dhigo kwa dhigo neno kodo mama wa. To dongine ming'iepo na osiepa. Dongine ming'iepo. Mano miriambo. Dongine ming'iepo. Walo koda we koda. Ata ni ora na ng'eyo gik ma mama u dwaro. Ano ko gik ma mama wa dwaro. Apenji. Kiwuok kae. Akona ni mondo idhi tim shopping gik monyalo dhi neno mama. To magi meeting. Koko chako wuok kae. Ato kan ng'eni dhi neno mama u. Koko chako wuok kae. Koro ka mama wa to nitie ming'iewne. To ka mama u to weche pogore. Nikech mama u en mama u. Mama wa en mama wa. Koro chakre ka wuono kada dhi limo mama wa ta nyiep kenda. Ok ni nyiepo kendi. Iwacho ni adhi nyiew gik mama u ema nyiewe. To magi gik mok inya nyisa ni wadhi nyiewo ne mama wa. Kwanza mama wa manade madhi tero ne skari nus kilo. Sarach, waede mtoka, odhone dala. Okadhi. Gigi. Okadhi go dala. Okadhi go dala. Miya kadna. Konya kadna. Kadna simi pesa rume kadna. Kare washo pesa korumo pesa rume kadika. Ka mama wa to nitie ka kingiepo. Ka mama u to koro nitie ka kingiepo. Orna pesa oda. Tim kama. Wadhi wachungi. Odali mama gene kodhi naneno ka okni maber. Koro ing'e gima timore Jacob bedane kama kere kamano ino. Bang' ing'eni kata kwa wuok oko to kodhi bedo gimoro achiel. Pogruok to nitiere. Sami nyisa ni adhi anyiew ne mama gik moko. Mama wen ma ina dendo. To mama wa en mama na monyuola. Pogruok nyaka bedi. Koro agombo niya. Kaka yero mama ni wuon. Eka kitamo ndier mama na be. Nikech sami wuok kuru ibiri tedo korwa.
Gigi mora mora me yodago kanyo ikawe kaka mekeni. Agombo ni mondo wapuonjre ni sasa mi dhi kamoro. To jok miyudo dala no, i-treat gi kaka inyalo treat jodala wuon. Gi era miyago dala uno e kaka itemero gi. Gima timore ni kik chak timre ki richo taneno ni richo ni kora atur adok piny nikech an aneno ka ni pogruok nitiere kaeto pok akete level makete mamana mano ok en miriambo to pesa gi be gin pesa ma in emiloso koro an be afeel ni onego watreat gi machalre to en ni koro mondo watreat gi machalre kik iket ni seche mwadhi ir mamana to koro ni dhi nyiew ne mar mama na dhi nyiew ne mar mama ni an kaka anene niya kase dhi chiro tinyisa ni adhi neno nyawana gi mama na gi mama ni koro wach kamano koro wanyiew gik machalre ka en skari kilo ariyo koni gi koni ka en ngano koni gi koni kamano nikech be in gi mtoka to be ok giboyo ahinya koro warawo to wadrop korwa to wadrop kono mano be nyalo bedo fair mondo kik inena chama mau. Koro yie ni koso. Akoso, ngwana. Joneno. Iwinjo wach ni maber. Jonyuol gi nyaka wa treat gi maromre. Nyaka wa migi luor maromre. Mondo mi wayud gweth. Timne jonyuol jaodi kaka di timne jonyuol ni inowuon. Erouru kamano. Then the other one. Aya, who ready? Yes. We are ready. Action. Hi, baby. Hi. We're waiting for you. Please come soon. I want to carry you. Pampers is expensive, but they are reusable ones, so don't worry. We'll buy both. Which one do you like? Are you a boy or a girl? Boy. I feel like it's a boy. Did you do the gender name? You know. Are you ready to tell? No. I think it's a boy. Hey, na huyu mtoto ni mpole. Hakika, sababu hukuta nianza tu kushika hivi tukaanza kufanya. Nyiri tolore kirango mo.